Manyakorom Gajwang, riwruok mar Devolution and Climate Change Adaptation kata DACA kotenore kod riwruoge mamoko mok mag piny owacho makedo kod lokruok mar kor mar lwasi mane kaunti ma Migori dhi nyime kod campaign mar kedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti no. Mana ka jafwambo marwa George Juma lero, romo mar ndalo adek nobagi mar twake okenge monego ket mar thiro ketho aluora ka kwayo bende nochwal negi ne migawo mano mar sirikal mondo omed omenda ma itiyo godo e kedo gi lokruok mar chal mar kor lwasi. E kinde mar riwruogno mar Devolution and Climate Change Adaptation kata DACA kod riwruoge moko mago mag piny owacho makedo kod lokruok mar kor lwasi osebedo katimo kampen mar kedo kod lokruok mar kor lwasi, kampen ma osebedo kadhi nyime e kinde maromo mar kedo kod lokruok mar kor lwasi motisi kaka COP30 manorumo odiechieng' manyoro e pinyno mar Brazil be osebedo kadhi nyime. Kagigo motegno wadwani mondo mbago motegno gi grupi adek. Wan gi gimiluongo ni community nyaka duond gi winji mondo gimbe ng'e right gi mondo mi gi participate kata gi riwre e golo pachgi e gima sirikal owinjo bed timo negi gik manwa loso miluongo ni community adaptation action plans. Ere kaka ginyalo keto gige tim mondo mi otimgi mondo mi gikony oganda mani piny kucho mainyore gi yore mag lokruok mar chal mar kor lwasi. Wasetemo gero ng'eyo mag jowetewa e kor gweng' kendo gima wasetemo timo ni wasetemo jiwo ji mondo pidh yien. Kopogore gi mano bende wasetemo wuoyo gi ji mondo ji ong'e ni to gin okenge mage komakore gi weche mag budget. Mike Joseph riwruogno mar Devolution and Climate Change Adaptation kata DACA ne otelo chenro ni ka gitwak kod oganda kod jotelo wuok e migepe mopogore opogore mag piny owacho e okenge ma iketo mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. To wanwang'o mane ni due to climate change pi osedok piny and therefore negi propose words mang'eny propose gimiluongo ni boreholes. Jomoko bende propose water pumps ma negi dwa ni mondo mi sirikal okuny negi mondo mi gibed gi pi maler ma ginyalo modho. Magi moko osetim to moko be pok otim. To ywak manitiere en ni kata kitimogi to moko itimo e yore moko ma ok nyal konyo japiny for a longer period of time. Steps mwasebedo kaka maybe neno ka tinde ji osenormalize pidho yien, pidho to gi ritogi magi make sure nang'o ni yiende obedo e alwora ma wantie. Wasetimo mobilization, sensitization ma sani ji ong'e ratichgi ma e wach climate change ni. Jokedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori wacho ni nitie chenro mathoth mane oganda ogolo e pachgi ma gidwaro mondo koro oketre tim kod piny owacho e konyo kedo kod lokruok mar kor lwasi. Moko kuom chenrogi giwacho ni osetim ka moko bende koro pok otim. Mondo sirikal mar kaunti oket paro ma wagologa e caps wa kaka za community giket gi e chik gi finance gi mondo gigo binone jopiny wan kaka jopiny. Wachiyudo samoro ka wan wagolo pachwa to gima biro toke ok en mano mane wagolo e pachwan kaka japiny. Twak bende ne obede wiyo mena bende koro piny owacho bedo ka koro keto tenge e kedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori. Giwacho ni piny owacho osem keto omenda moromo e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Wakwayo sirikal mondo tem jiwo lwetgi kendo gimed choko paro kanyakla gi migepe mamoko mag sirikal mondo mi pesa oyudre, mondo mi gik ma jopiny ogolo e pachgi manyalo konyogi e weche mag lokruok mag kor lwasi oyudre, machalo kaka weche mag yewni. Dwaro bende nitie mondo koro joma mine bende koro okete okang' manyime e kedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori. Wacho ni mine osebedo kigweyoga kando e gimoro amora matimore kata sama iluongo ji kata mag public participation mine jogi ok usisa. George Juma, Ramogi TV, Migori.